Mano jatelo. Okeyo nyanguda misinga wuod achieng'. Kelal kanye? Ii. Samoro chunya gombo terina. Samoro chunya gombo terina. Samoro chunya gombo ADJ Kolo. Samoro chunya gombo terina. Domino beri lala nyote maerani. Domino beri lala nyote maerani. Towete bele dwari nyote maerani. Towete bele dwari nyote maerani. Towete bele dwari nyote maerani. Domino bele penja nyote malwar. Domino bele penja nyote malwar. Jabari nyara lego latimuni amo. Jabari nyara lego latimuni amo. Jabari nyara lego latimuni amo. Jabari nyara lego latimuni. Okike jamwan. Imoso na brayo. Ah. Ochira tek. Chimos na otieno jojes ka wimi pap kanyo. Otieno mos na origi gi mashine. Ah. Ayugi ondiwa. Ayugi mos na uma. Ah. Gladys Wanga. Nyakora Mogajwang' machiegni ma en kidienyo mar mbaka mar rupeny ka wantiere kae okinyi ma kawuono wakelo ni mana jathum manyien iwacho ni wakelo ni jathum manyien mano mapok ing'eyo bende wakelo ni moko bende ma ing'eyo e chenro en mar ng'eyo jothumwa kaka watime tich abich ka tich abich wakelo mana mor e dieri kanyo kiwinjo thumbe mopogore opogore be chieng' moro ka Nyasaye omenyo wang'i gi toch komenyi gi toch e yo makare ponono iyudo thuolo mondo mi jothumbe mamoko bende ogweyie iwinjo mana kata imoso na chairman imoso na chairman kani chairman chairman mamoko bende nitie kanyo monego bed ni imoso kata kamano okinyi machiegni okinyi ma kawuono adwa twak kodi achiel kachiel nyaka ang' rom kanyo saa adek sama ang' watieko chenro okinyi ma kawuono to kaka pile wayango ni jathum manyien kendo wamiye thuolo mondo mi onyisre talanta mare kaachiel koda kang'eyo mage e chenro mag thum wantiere kodi kaachiel kachiel koro nyakwara Mogejwang' ka wantiere kodi kar ka nitie gik mathoth ahinya mosebedo kanyo kadonjonwa mago kokalo e mbui ma opogore opogore okinyi ma kawuono wantiere kodi ka mondo mi wang'e ni jathum masani mwawinjo mana sani mane miel kanyo mane wer ang' okonwa bende ohero miel koso ohero wer koso ohero miel gi wer en kaka jathum mano Aoro Junior wuod Kindu ang' okonwa naneno nyinge moro kumoro bende kata ng'aro ok e chenro nyinga Cleophas Luoja Kisumo kanya kwar Mokeu nyaka Sango sani koro wantiere kar ka wadwa mondo watwag kod Aoro Junior Aoro Junior machiegni Erokamano. In Aoro Junior en ng'a? Arwaki ni machiegni e chenro mar ng'e jothumbewa okinyi ma kawuono. Okay, Aoro Junior en an man kani kata nyinga ma sirikal ong'eyo iluonga ni Geoffrey Otieno Aoro. Koro Aoro ni to en nying kwarwa. Koro nahero kwarwa ahinya moloyo wuonwa. Koro mano ema atiyogo kata gigena te documents maga nyinga mar Aoro no appear. Koro kana aneno kata kana amua ni mondo abed jathum to nawacho ni wakaw nying kwarwa ni atigo seche moko nyalo gwedha. Koro na neno ni ati gi mano koro ka keto na Aoro Junior to an an nyakwar Aoro matiende ni koro an an Junior. In e Junior. E kinde mitie kanyo to Aoro Junior kanye? Ponono dala ni kanye? Okay, an wuod Kendu Bay Karachuonyo kamoro ni Kanyaluo Mboga. Ah, Sharon Ong'awa mosi. Jodala uni ka kawuono kawuono nyaka ang' idonje ka ponono ka watieko idonjo adonje miele Sharon Ong'awo e support jadala nitiere kar ka kata kamano dhi adhiya nyime gweng' isewacho Kamoro ni Kanyaluo Mboga. Koro kamoro ni Wipap koro mano Wipap no kanyo koro e center wa. Koro kata ka in Wipap kanyo tipenjo ni Kaoro to en kama ong'ere kendo en dala maduong'. Kata nyathi mathin biro teri ni Kaoro to kacha cha. Ah, ber. To koro sani wachako achaka kanyo sigandi mar thum kata safari mari mar thum nichako karang'o? Ok, thum wawacho ni thum en gir juogi. Ng'ato ang'ata ok nyal bedo jathum. Nitiere en mich ma Nyasaye miyo ji. Koro kanonyuola kata are tin na, nahero ga wer. Nahero ga wer en mana ni nahero wer iyudo ka natin sana but na join ga kwaya. Koro iwer e kwaya? Nawer ga Kanisa mane pono? Mar SDA. SDA. Koro kacha niwero duol mane ka in e kanisa ka? Nawero duol mar tena. Duol mar tena. Ang'o duoko timore mi i transition kiwuok e kwaya mar SDA midonjo ma wacho ni koro en ajawa koso Ma koro ajawa. Ma ajawa. To koro en ang'o manotimore iwuok e kwaya midonjo kama chalo koni? Okay, kaka nonyuola kata kaka ne an, nahero ga wer. Koro wer kihero wer to en gimoro kaka awach ni en gima mich ma Nyasaye miyo ji. Koro are tin na en gima nahero ka nadhi e kanisa nikech nadak gi wayana moro. Koro gin joma nohero weche mag Nyasaye. Koro nyaka nwadhi walem. Koro kane ji obedo mbele kucho wer, tawinjo ka mitna. Koro chieng' moro awacho ni an be watem ane kanyalo wer gi jogi. Koro ing'e ni gimoro kitimo to iwinjo ka ng'ato wacho ni to ng'ani wer gi duol mamit. Koro iwinjo ka moral moro biro ni wacho ni kare gini anyalo timo. Koro noyudo ka ahere, then koro ka nasehere kamano to koro kadongo to nitiere joma nahero kata mano inspire mondo mi adonj e thum. Joma nahero koro kaka nawinjo ka ne ji gocho, ng'ato kaka The Late Ouma Basement, ng'ato kaka John Junior. Koro kaka nawinjo ka gigocho tawinjo ka gini ne mitna. Mama nitie jok moko bende mane ka nitiere industry ka ne chako nitie jogo madiero mondo mi were wer ma ponono oket kod mago ma gitimo. Isewacho Ouma Basement ponono ka intiere kar kanyo gi gigo mathoth bende manotimo kar kacha. Jothum mamoko bende ma ponono manojiwi ni idonj kar ka. To mae koka ichako kendi koso nisetimo werni gi jok moko ponono ka itimo thumni mar ohangla? Ok, kaka timo thum mar ohangla, nikech kaka nahero ga to ing'e ni na kama nadake was very strict. Ma nahero thum. Koro napondo ga gotieno. Iwacho kama nidake mano gi jonyuol gi jo e gweng' nadak mantie. Nadak noka ok adak gi jonyuol ahinya. Nadak gi wuonwa machielo. Koro kama nadake was very strict. Ma nok yot kata mondo mi kata kane giwinjo nadhi e thum. Koro napondo ga gotieno nikech nok apond ni an gi nia marach. To napondo nikech kaka nigo thumno, thumno ne mitna. Aya. Iwacho ni ma be iwuok kidhi lawo thum. Kuonde mopogore opogore kanyo nikech ihero chenro go mag wer. To thumbe ariyo ma michako gokinyi ma kawuono, inyalo mana konwa ni gin to gin mage, nyike gin mage to kaka wanyalo yudogi bende e mbui kacha. Tang' mano miyo itimo thumbe ariyo magi ma otugo okinyi ka chako. Kaka namiyo atimo, ka ginene ka biro Nairobi, to ayudo osiepna moro manyalo wacho ni noketa e industry. Iluonge ni Awiko kata Wycliffe wuod Akoth. Koro en manoketa e industry. Koro kane wadak kode plot, to nahero ga keto thumbe mag Amiso Thwango. To koro winjo kaka keto thum. Koro kaketo thum, tayawo ufa te kasto ayawo dhoot nono. To koro en be ne en ng'ama nong'ere gi jothumbe. Koro wacho ni to ng'ama winjo awinja thum mag ohangla gi, ng'ani nyalo bedo ne jathum. To obiro to owuoyo koda to kona ni inyalo hero thum. To akone ni anyalo hero. To by that time nitie kamoro mana agoye kibarua. Koro nawacho ni kaka adhi e tich kocha cha, to gicha yani time koro aonge go. But agombo ma kata ka anyalo yudo ng'ato manyalo makorago, agombo kabisa. Koro kane wan kode, okona ni seche moko kata kodhi e show gi ng'ato, to onyalo luonga tadhi. Koro nitiere ma ok ang'eyo gima notimore, but nitiere chieng' manopango arambe nikech en gi ng'ama omanage iluongo ni Lizzy Nyaugenya. Koro ka nomanage Lizzy to nopango ne Lizzy arambe. Koro kopango ne Lizzy arambe to kona nomera adwa keti among the guest artist. Takone ni to miketa among the guest artist to an pok agine, pok achung' kata e stage, koro ere kaka adwa timo? Okona ni king'e wer tidhi wer awera. Koro ok ang'e chir manodonjona, but noketa among the artist madhi arambe. Kadhi arambe to luonga, in fact nawer mawero nyaka wende Prince Inda moko, nikech koro kaka an ng'ama ne chako, koro ago copyright mag ji, ago copyright mag Inda, ago copyright mag Abene Jachiga. Yes, mago Mano copyright higa mane kama? Mago mano higa mar 2021 kata 2021. 2021. 2021. Koro kaka nabedo e stage awer awer, koro awer ma jogi ok nena oruma japiano en ogaga piano, ok ong'e ni ma ng'ama koko chako wer kata koko biro e stage. Koro an bende courage moro nobedona nikech an ng'ama nong'eyo wer are chon. Ing'e ni ka in ng'ama ong'e wer to so long as inyalo dhi gi beat, onge gima nyalo tami. Kamano. Yes, koro awer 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 awera, then ka jathum moro kendo chako donjo, achako agone backup. Koro awacho ni kare gini kare koro anyalo. Koro kawuok kanyo to ng'ama nego ajawa ibiro kora nomera thumbe gi mitna, to kaka okona ni thumbe ga mitna to pok agolo kata thum, nikech mana adwa dhi gologi mana perform e stage before adhi agolgi. Koro kaka okona kamano to osiepna manoluonga ni bokona ni nok ang'eyo ni nyalo timo gima kamano e stage. Koro kaka ne gikona kamano to kara awach ni ah, kare ma gima anyalo timo. Koro amor awacho ni ma gima anyalo timo. Koro ne gijiwa, ne gimiya nini, ne gimiya mijing'o e wach thum. Then another thing, ing'e ni sama idwa donjo e thum to nitiere ng'at moro ma kaka wach ni mentor manyalo inspire. Kibedo piny iwinjo thumbene to nyalo mori miwach ni do ng'ama nyalo were kaka ng'ani nyalo were. Koro ng'ama no inspire ahinya koro recently en Okoth Jarapogi. Okoth Ka nabedo Jarapogi. piny tawinjo wendene tawacho ni chieng' moro abro wero kata onego awere kaka Okoth Jarapogi wero. Yes, mano e ng'ama aheroga sana. Erokamano ahinya. Ng'e maber ni e chenro nyakoromo gi jang'o wayudo thuolo bende mar ng'eye matut. To sani wacho ni waloso mana matin kae to bende dakika 13 modong' gi watieko kanyo mondo mi wawinj ane thumbe mamoko ma ponono entiere. Nyaka sani isegolo thumbe adi? Mago nikech nyaka sani pok waneno video moro amora mari, to nyaka sani audio gi ma isegolo gi gin adi? Okay, aonge video moro amora. An gi audio to gin sani mantie YouTube gin adek, to nitiere mase record ma mase record manie studio mar on the process ma machiegni abro gologi. Mani pod igolo mana audio. Pek mane mantie ponono kata yot mane mantiere golo audio, to pek mane miyudo e golo video ponono higa 2021 kane chako nyaka sani ero higni osekalo kanyo ariyo. En ang'o manyalo bedo ni timore kanyo e kindego duto ma Okay, audio wuok to video ok wuogi? Okay, kadok chien are higa 2000 gi 2021 kanachako. Koro mane mawach ni nadonje e Ohangla industry. Koro kaka nadonje Ohangla industry to nokawa time sana. Kawa time kapok adhi e studio mondo mi adhi agol thum. Nikech nabedo piny an gi paro ariyo ya adhi agol thum koso awera gi wach thum. Koro osiepna no ema ne biro siko kona seche te. Seche te. Kona ni dhi e studio idhi gol thum. Kisegolo thum e studio to platform ni bro chakore from there. Kisegolo studio mikete YouTube to ji bro chako ng'eyi, then ichako timo marketing gik moko machalo kamago kamago. Koro from 2021 no nanyalo dhi mana kama ng'ato goye show, seche moko anyalo go backup, seche moko inyalo miya stage kamano kamano. Koro nadwa ni mondo atim mano endo mondo mi ategno. Koro kata kadhi e studio to ok abed ang'o, ok abed gi pek moro. Koro from 2021 nyaka 2022 manyoro nokalo ni, that is mano dwe mar 10 mane koka nadhi dwe mar 10 no mane koka nachako golo thumbe. Mana Madhi kaka nichako record audio koro. Koka achako record audio. Koro kabiro kar video, okay, video anyalo wacho ni audio gi video opogore nikech nitiere pek mantiere kar video. E pek mane mantie? Pek En mantie yor omenda, Yor manyo jok magoyi video gi koso gin jok mane? Ok, anyalo wacho ni yor omenda. Mano e pek masebedogo. Nikech video ber kiketo e YouTube to iyudo viewers. Nikech ji ohero gima ji neno, ok gima ochung'. But gima ji neno maneno kama kama kama, Kamano. different places. Ji ohero kamano. Koro gima osetama en yor omenda mondo mi awuog adhi agol, nikech mondo mi igol a quality video ok en pesa matin, awach kamano. Koro dwaro ni ng'ato ikore malong'o. Koro mano e gima pod osetama. Erokamano ahinya. Nyaka sani. Ang'e ni ang' wayudo thuolo bende mar winjo mathoth kantiere kar kanyo. Wende mapod ntiere kar kanyo wasewinjo kanyo ariyo, nitie mamoko bende mapod ntiere kar kanyo. Konwa nyingegi bende ka waduogo to konwa ni kata ne nitiere kaka backup koso ne en jakanyo mane ntiere kanyo mane wero thumbegi duto ma wawinjo okinyi ma kawuono. Ikete mana ka chenro mar ng'eyo jothumbewa timore sani nyaka warom kanyo saa 3 dakika odong' kanyo 10 to watieko. Mano e kidieny man kanyo. Jok mada yudi e mbui mar Facebook ponono ginya yudi kanye e mbui gi kumoro amora kuonde ma inyalo tudre kodi gin kanye? Jok mada luongi kata e show mondo koro idhi e perform kanyo mondo itudi kodgi ginya yudi nade? Ok, joma nyalo yuda Facebook account mara, kidhi e Facebook account mara to tiyo ga Aoro Junior KE. Then YouTube mara Aoro Junior Official. Yes. Aya, erokamano nyakor mogi jwang' wawero wer masani ka ng'aduogo ang' asomo mana ote mantiere kar kae. Ang'e ni githoth ahinya ka gidonjo e Facebook kachal koda SMS mar Ramogi TV. Waduogo kore mana kar ka aweyi ka kod Aoro Junior mano wuod Kindu ma wuod Nyasango. Wuod Nyasaye. Wuod Nyasango amba wuod Nyasango nyakor mogi jwang' nok wapango gini kata kamano osetimore osetimore wantiere kar ka. Koro sani aweyi kod Aoro Junior mano wuod Kindu mondo mi wane pado mabiro. Ang' wawinja kacha ni DJ nigi wer mane kaeto bende en mana miel mantiere kar ka. Winjo Eric Okew Kizito wacho ni Cleo miel mana ka Casemiro. Ang'o mipima gi Casemiro kida pima gi Ngolo Kante? Aya, erokamano ahinya. Koro aya DJ keta keta thum kanyo. Koro kisekete wadonjo adonja kode kanyo ka wamiel amiela ka wadhi nyime. Sauti ni ya Aoro Junior ndani ya Nyaudo Records. Nokinga wenyasango natugo thuma jakwayo. Jeff Ongoro, Kanyaluo Ward MCA. Ne wojo kendo natugo thumba jakwayo. Ikwachi wojo kendo natugo thumba jakwayo. Nowagi desi natugo thumba jakwayo. Nomila dongo natugo thumba jakwayo. Nomila dongo natugo thumba jakwayo. Kiwero lady, baby magene ngimana. Nindongi wero lady, baby magene ngimana. Niwero jaber, baby magene ngimana. Nindongi wero jaber, baby magene ngimana. Kipare ndalo mane waromo jaber. DJ Kolo Kolo Instrumental. Kipare ndalo mane waromo jaber. Kipare ndalo mane waromo jaber. Jodongo goyo bura kane waromo jaber. Jodongo goyo bura kane waromo jaber. Osiepo goyo simu kane waromo jaber. Osiepo goyo simu kane waromo jaber. Ni wede dongo penjo kane waromo jaber. To wede dongo penjo kane waromo jaber. To wete dongo penjo kane waromo jaber. To wete dongo penjo kane waromo jaber. Ore tieko nyathi gi wili manyako. Nyaudo Record. Joji wuod Awendo. Engineer Mosna Onyango underage. Belale ni nyathi jomoko nyathi gi wili yora yo. Were nega kionge lera mama. Belale ni nyathi jomoko nyathi gi wili yora yo. Were Were nega kionge lera mama. Ah, belana ni nyathi jomoko nyathi gi wini yora. Were nega kionge lera mama. Simpe penja nyathi jomoko nyathi gi wini ni kureba. Loko tama kionge lera mama. Simpe penja nyathi jomoko nyathi gi wini ni kureba. Loko tama kionge lera mama. Wede penja nyathi jomoko nyathi gi wini ni kureba. Wiya kuot kionge lera mama. Wede penja nyathi jomoko nyathi gi wini ni kureba. Wiya kuot kionge lera mama. Ah. Lizi Lizi Nyaugenya Imosona Awiko Wuodakoth. Mindo penje nyathi jomoko nyathi gi wini ni kurema. Wiya kuot kionge lera mama. Mindo penje nyathi jomoko nyathi gi wini ni kurema. Pi wang'e chwer kionge lera mama. Wuon penje nyathi jomoko nyathi gi wini ni kurema. Pi wang'e chwer kionge lera mama. Ah, wuon penje nyathi jomoko nyathi gi wini ni kurema. Pi wang'e chwer kionge lera mama. Sami onge nyathi jomoko jochiende chando mama. Jogi dwaro nando jochode mama. Sami onge nyathi jomoko jochiende chando mama. Jogi dwaro nando jochode mama. Dogi nena nyathi jomoko nyathi gi anda mama. Ola dwari nyathi jomoko mama. Dogi nena nyathi jomoko nyathi gi wini mama. Ola dwari nyathi jomoko mama. Dogi lokna nyathi jomoko nyathi jomwini mama. Sami onge tachando. Nyaudo Records. Nyadundo wejo kendo thum chandaga. Nyadundo wejo kendo thum chandaga. Nikwachi wenye sango thum chandaga. Nikwachi wenye sango thum chandaga. Nikwachi wenye sango thum chandaga. Dugini biro godhiambo dum chandaga. Thum biro godhiambo dum chandaga. Nigini mona nindo thum chandaga. Nigini mona nindo thum chandaga. Dugini mona chiemo thum chandaga. Nigini mona chiemo thum chandaga. Dugini mona chiemo thum chandaga. Stella Brenda Nigini Uchi girijugi thum chandaga. Osna Lynn Ramogi Ochira Tenga Libi Bakani. Niwe yawere nyako nyathi mahero mbasna. Onyango Andare Jaber nyaugunja nyathi mahero mbasna. Jaber nyajosiaya nyathi mageno ma. Jaber nyajosiaya nyathi mageno ma. Nibe nidugi nena nyathi mahero ma. Jaber dugi dala nyathi mageno ma. Jaber dugi dala nyathi mageno ma. Lela yudi kure nyathi mageno mama. Jaber chiemo kure nyathi garosi. Nwere kore tieko tiparera mama. Nwere kore tieko tiparera. Nithumu kore tieko nyathi gi masi. Jaber duogi nena nyathi jomoko. Nithumu kora ng'ado nyathi jomoko. Ni banjo kora ng'ado tachano nuoyo. Ni banjo kora ng'ado tachano nuoyo. Ajoji wuod Nyakach. Belinda nyathi jomoko mama. Belinda nyathi jomoko mama. Wende penji nyathi jomoko mama. Wende penji nyathi jomoko mama. Jaberi nyaugunya nyathi masi mama. Jaberi nyaugunya nyathi masi mama. Ilala penji nyathi jisaya mama. Ilala penji nyathi jisaya mama. Jaberi dugi mosa nyathi jomoko mama. Jaberi dugi nena nyathi ugunja mama. Usipe donge dwari nyathi ugunja mama. Usipe donge dwari nyathi ugunja mama. Towede donge penji nyathi ugunja mama. Towede donge penji nyathi ugunja mama. Tuwera donge penji nyathi ugunja mama. Niminwa donge dwari nyathi masi mama. Niminwa donge dwari nyathi masi mama. Belinda nyathi masi mama. Bendi pare nyathi masi mama. Donge kora dwari nyathi jomoko mama. Ijugi kora dwari nyathi jomoko mama. Nibanjo kora lor nyathi ugunja mama. Aya nyakwara Moga koro watieke kanyo wantiere kae kod mano Aoro Junior wuod nya wuod Kindu ma wuod Nyasango. Sango kata yudo ote mawuok Sango to koro gin mage. Mano kinde mantiere kar kanyo. Aoro, Yes. Sango kacha inyakwar ng'a? Okay. Kanyalo wacho, Eh. an okew pinje ariyo. Aha. An okew Sango Nyakach, Aha. to an okew Awendo yani Masai. Aha. Koro kwarwa ne gidar chon. Giwuok Sango gidhi Awendo. Kamano. Koro kuno ende mane gidhi gigede kocha jodak ng'eny. Kuno ende mane gidhi gigede koro sani gin jokono. Koro origin kama ne giae to en Sango. En Sango. Aya, kaw thuolo ni yore ote ariyo adek mago mantiere kar kanyo gi jogo duto manenowa kuonde mopogore opogore. Inyalo mana oro ote mantiere kar kanyo ponono ote mari ne jogo ma itiyo godo e sekta mar thum gi mamoko kaeto bende ang' watiek atieka kacho kaeto bende ang' ikonwa nikech onge microphone ang' ikonwa ni jamiendi ni to koro nyinge en e manager koso en ng'a. Erokamano machiegni. Erokamano. Okay, ote ka kanyalo oro, aoro ote kata achiwo mos ne jodalawa ma Wipap. Ang'eyo ni nitiere joma nena sani manie wang' jowi sani manena. Achiwo ote kendo amosou kendo akwayonu hawi maber. Ka wan Wipap kanyo wan gi Chira Teng', mago osiepe manyalo wacho mang'eyo ni koro neno. Aya, erokamano ahinya. To jamiendi nyinge ng'a? To otiyo mana tij miel kende koso en gi role moro e band mari? Mana mapiyo wada kawo wach moro ikore ni timore Migori sani. Okay. Koro ma wan go ka niluongo ni John Steve Ochong. En ema wasebedo kwa konyore kode e industry mar music kae. Okonyo e weche mag management giendi. Yes. Erokamano ahinya. John wagoni erokamano kaachiel koda ka Aoro Junior kuom thuolo mar twak kod Ramogi TV okinyi ma kawuono. Ote medo donjo kae mathoth ahinya kod Ramogi Jwang'. En ang' waringo wadhi e county ma Migori. Kata kamano MC Junior David Omondi ang' wayude kacha achiel kachiel kaachiel koda ka Oduor Veronica wacho ni Amin Cleo thum mit. Boni Ndede wacho ni count me in from Oyugis Town. Antiere chenro. Aya, wacho kanyo ni umiel ahinya aneno ka wuok Nyalenda puoch gi pak. Aoro